ote maga mag lit kod kuyo ne anyuola kod osiepe mar jogo duto manyowito ngimagi e masira mar apayano. En kwayona ni Nyasaye bro miyogi hocho makende kendo bro tego chunygi nikech olit. Nikech ji 26 king'iyo gweng'u tigo kwano tikoni un gi liete 26. Kama duchak go ni kanye? Bedo matek. Nikech e iye kanyo nitiere ng'ato manowuotho gi min ode, nitiere miyo manowuotho gi wuon odgi, nitiere ng'ato manowuotho gi nyathine to duto ne giwito ngimagi kanyo. So en gima lit kabisa kendo wakwayo negi Nyasaye mondo obed jakorgi e kindeni. To roundabout ni VOJ ok en gino mapok owachi. En gino ma nyaka jo NTSA osewacho. En gino ma ng'ato ang'ata moseringo e ndarano higni gi duto nyaka ne los ndarani bro wachoni ni en kanyo mok ber. To en gima iluongo ni poor design. Nikech iwacho ni noket roundabout kuma ok onego ketie. Ma bende kawi gi wuoro ni to jogo mochung' ne loso ndechni pacho ka. Ma bende samoro ringe juma ka juma. Bende ging'eyo ang'o ma gitime. Parona mana Nithi Bridge. Ma bende osenego ji mang'eny kabisa. To nyineno ka gikone to koro jatend piny chalo ka gima ne ogolo executive order nikech kanyo oloso to tok ndalo 3 naneno ka Kenha ogolo tender mar redesign mar Nithi Bridge. Ma Kibos Mamboleo ni bende nyalo mna timore. Osenego ji mang'eny to pok odeko. Apani mae kuma koro imanye jotelo. Obed seneta ma Kisumu, obed MP ma Kisumu West, kik gibedie ni gidwa wache weche mamoko mamorogi gi miel ajawa mwawinjo ni ging'egigo. Bunge nitie. Gidhi e bunge mondo gikwaye ni Davis Chirchir otime tatua kanyo gi jodito mag Kenha mondo ging'iye ni to en pesa adi madimi roundabout no obed redesigned mondo wakony ngima ogandawa. En gino mong'ere ma ng'ato ang'ata moa dak area no, ng'ato ang'ata moseriembo e ndarano kidhi Kisu yo Nyang'ori kata kia yo Nyang'ori kiduogo town. Tichopo kanyo to bende buogi abuoga ni to kara ma ang'o. To rach ahinya ka koro in dereba ma wendo kaka aparo ni dereba mar bas ni en dereba ma wendo. Emomiyo sani koro emidware leadership ma Kisumo mondo owuogi to gichom jo Kenha tir to gikonegi ni kamochope ni gini nyaka waloki. Mano kende. Adwa pime gi roundabout moro mantiere but Riat but airport ma Kisumu cha. Embe kanolose nitie mtokni mang'eny mane yore mane obedo redesign. Redesign, Matinde eh. bet ober ber. Hey.